Nyanza maloya mokwongo kawachopo kawayao constituency industrial development centers kidhi Kindu kama constituency industrial development center nitie jomatindo matiyo kanyo manwamiyo equipment mag baking mkati mar $1,000,000 kidhi Rongo wa kama nwatere leth machine mar $4,000,000 kidhi Kisumo kidhi kama jogo tiye nwatero negi equipment mar $5,000,000 kanwa donjo Kirdi Kisumo an David Osieny ane masero mondo water equipment mar 400 million Kisumo nango mondo jowa opuonjire theth kagi konyore ma wuothe TV gi te kanyiso jowa wasekelo equipment mar loso pien mar loso juice mar loso ango dhi uru mondo uyud konyruok kendo resruok kuno an David Osieny makayudo ka Kenya Industrial Estates Office ma Migori olor ma Homa Bay olor takwayo ni jowa nyaka wayaw ka mondo kel konyruok no ganda wa kendo waket equipment mowinjore an David Osieny madhi Migori wa ka wadhi ka Kirdi ka gin gi office to onge gima nie iye ka wamanyo $1,600,000 mondo waket equipment ne jowa kuno an David Osieny madhi nyaka Siaya ka wan gi kambi miluongo ni Nambole matiyo within Kenya Industrial Estates mane nie bwo lochna mondo wakony Nambole tinde loso fence kata fence matiyo go dala na Rongo o amana Nambole an David Osieny makwongo oro buses 2 motingo mine 105 ka wakelo EPZ ka mondo wandiki to an David Osieny makane waiko Chidalmas mawuonwa ka ane jakom lienno Mark ne nikoda Eliel achung ka nyiso PS mar interior manera mare mondo molo matiyo maber kenda puoyo ni jaduong Rongo wa ka wan gi location 22 kundiko police ndik na police achiel nango nikech telo makare en telo madewo jogi telo makedo no ganda gi telo makonyo jogi to mane telo mahao mane telo magombo mane telo makare